neno mag Ramogi TV. In ng'a? An iluonga An iluonga ni Victor. Okay. An budget misemo kawuono ni okane ka odhi budget mabesa nikech ok ang'eyo tiende nikech king'iyo chak nyuola pok aneno budget milando miokete gazet yani kamora maro bayo budget pok aneno nyaka nene lakini kawuono kore ka neno kawuono mabe obwoga momiyo kawuono abiro awuoye kawuono king'iyo maisha sano idho makata idho gari dakwa idho gari dakwa chama lot yani dakwa cham kata yani ringo dakwa nyiewo yani piny tek man kata budget kisemo kane tiende ko som budget no kamano mane maoni mara ka piny tek kamano in kuonde mag miparo ni onego bed ni gi improve kuonde mag miparo ni onego bed ni gikete maino mar samoro manyalo miyo ngima samoro bedo mayot. Okay, kaneno maber ni giloko yani gikelnwa tije yawa and then weche mek transport giduoko weche mek transport piny and then kar chiemo ing'eni kwa chiemo koro kodo teko mar bano tich kodo teko mawuo kata mawuo kame en mana teko mabie nyoro koro giduoke piny mar maisha giduoke piny mono wabe wayude teko mar loso wayude kiko kanya chiemo erokamano Ahinya wayude ng'at machielo kae jaduong' sodo machiegni nyisane ni to ito pach